Nyakoromogi wadhi nyime gi weche manyien kama oyudo ni piny owacho mar kaunti ma Migori oyawo kar thiedho tuo mar kansa mokwongo mar piny owacho e kauntino. Kauntino bende biro timo thieth mar kansa moting'o thiedho kido mar chemotherapy ka George Juma miyowa ler. Rem bedo kod kuonde mag thieth mar tuono mar kansa e kaunti ma Migori osebedo achiel kuom gigo mosemiyo thoth jogo modak kod tuo mar kansa bedo kod pek e yudo thieth e kaunti ma Migori. Kwan oganda mathoth mantie kod tuono mar kansa e kaunti ma Migori osebedo mana ka manyo thieth osiptende mamoko ma oting'o Kenyatta, Moi Teaching and Referral Hospital kaachiel kod mamoko. Mae oseketo nengo mar thieth bende osebedo malo ne jogo eko ma odak kod tuoni mar kansa. Geno kata kamano koro biro ne jogo modak kod tuo mar kansa e kaunti ma Migori bang' piny owacho mar kaunti ma Migori yawo kar thiedho tuo mar kansa e osiptal maduong' ma Migori. We are able to have chemotherapy up. We'll be able also to have gastrointestinal disease diagnosis and treatment through endoscopy towers installed. Kar thieth ni mar tuono mar kansa manoyawa yanga kod gavana ma Migori Chileako igeno ne dhi chako tich yange kinde machiegni bang' ka osepuodhe kirwogno ma ong'ere kaka Cancer Institute of Kenya. Bang' accreditation no wang'eyo ni koro wadhi chako tich and wadhi chako miyo jotuo chemotherapy. Ayako wach ni piny owacho mare oikore mar bero thieth mar kansa kod tuoche mamoko. We have also an oncology and endoscopy unit. And Leo, we have officially commissioned them. I am proud to say that these facilities are equipped. Kaunti ma Migori kuom higni machien osebedo mana ka nitiere kod kar rito jotuo mag kansa ma idendo kaka palliative care. Ka gedo mar kar thieth ni nyiso ni pi mar kansa kod kata thieth mar kansa ma ong'ere kaka chemotherapy idhi tim e kaunti ma Migori. Wan gi pillars abich mar cancer care. Koro ne wan e pillar 1 ma wayudo ni en mar prevention gi early detection. Wasebedo kwa timo programs mang'eny mag chalo mag screening. Koro yawo endoscopy center ma koro wanyalo timo colonoscopy omedowa mijing'o kabisa nikech koro wabro yudo ka wanyalo reach ji mang'eny. And colonoscopy time oko kuch en gima very very expensive and around 25, it's ranging from 20 to 30,000. Apisa ma ochune kedo kod tuo mar kansa e kaunti ma Migori Polo Lik wach ni kwan mag jogo eko magamo tuo mar kansa to ahinya mamako fuku mar nyodo kod mano mamako thuno osedhi malo. Ma data machakore dwe mar 6 nyaka dwe mar 4 this year ne wa record ji 37 iluwe closely gi breast cancer, then one gi colorectal to gi esophageal, then the fifth one is prostate cancer. One gi 2 oncology nurses, 2 clinical oncologists who are in school, but one of them is coming back in October. Another one will come back in around January. Oganda ojiw mondo koro rang kit ngima magidakie kod bende gidhi e pim mar tuo mar kansa e kinde ka kinde kaka moko kuom yorego ma kedo kod tuoni. Koro wakwajo wa mondo wuog oko for screening and early detection. Bidha mokwongo wa change lifestyle. Lifestyle here I mean changing our lifestyle from inactivity to being active and walking at least some distance per day. Jochiw thieth wacho ni thoth oganda osemana bedo ka manyo thieth mar kansa ka tuoni oselandore e dendgi kendo sechopo stage mar 3 kadhi nyime. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakoromogi wakaw yweyo mar